Moko kama e sechegi ma koro odong' mana ndalo 11 kende to jo-Kenya timo yiero, moko kuom jopiny koni ma koro en thuolo makende mar yudo mit bilie koa kuom jolar kombe, gino ma gitiso ni yuko jamna. En wach ma sani okwako pacho ka mangima ka piny owacho bende koro koni kwan node mag siling 100 gi 200 odok piny mokalo e bengi ni ma jolar kombe sani ochoko nodego kar romgi mar lombo godo jopiny ma sani yuko malich mokalo. To kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko leronwa, oganda mathoth sani mor mokalo gi wach yuko jamna kendo lit negi ni kinde kampen koro dhi karumo. Jamna. Ma en achiel kuom olembe ma sani Umbe ong'ere malach, to chutho kaluwore gi nying manyien mar yuko jamna, ma sani otis godo wach yudo manyonge kuom josiasa ma sani londo piny ka sero ombulu. Yuko jamna no ng'eny ka kendo en sani ji ok bed kata e udi. Ka piny oru gokinyi to chalna ka gima mane tich ma sani ji tiyo sani en yuko jamna kendo an agombo ni gini pod odhi mbele ma kata yiero nago mondo romo chor mbele pod ji oyuka yuka jamna pap ber sasa. Jopiny koni nying mar yuko jamna ne obi godo bang' yango ni thoth josiasa ne ok mor gi nying mar wach gonya ma yande jopiny tiyo godo ka gidwaro omuom kuom josiasa. Ng'eni ka jotigo gonyo to kelo sound marach kata oneno ka gima ji kwecho directly to koro kowacho ni yuko jamna to koro en kwacho but ok odhi directly obiro e sound moro ma ng'ato ka ok elewa ni to ng'ano temo wacho ang'o. Yuko jamna ti joge noloko chon en gonya sani koro yuko jamna gikone joge nyaka yuki eka gichwer. Kane wacho ni gonya to joka ne nyisi ni agonyi ni atweyi. Kendo gineno ka ng'wech wuok giwuok yuko koni joma ineno ka gache makadho go giwuok yuko to awinjo ka giwacho ni giwuok 300 300. Giwacho ni gibed dak 10 kendo to migi 300 300 kendo ero gichomo kono pod gidhi yuko kuma ineno gichomo ng'wech dhieno. Uma mar wach yuko jamna gikone wang'ni odwa landore ahinya moloyo mano mar wach gonya nimar wang'ni ngima odwa ridore ahinya ne oganda mathoth. To higa ni e higa mopogre kabisa kech obiro higa ma kech ng'eny to obiro higa ma pesa tin to jomochung' gi be sani gin jok machukre to onge gi teko. Kibarua onge, an man ka ni jachieng' marieny. To koro miya bende koro kuma jamna ni yuke ni ka winjo nitie kama nitiere no miya kata gine moro andiko piyo piyo nikech ang'e ni ka ng'andiko mine kande kata joma andiko gi abende an oyukna mopugno molo mag gi. Wach yuko jamna kata kamano gikone opogore to chutho kaluwore gi kwan dhano mayuore e romo kaachiel kod tut kata thany thany mar ofuko jasiasa. Sani kaneno MCA sani ka giyuko 100 kidhi mjumbe gi ne mjumbe aneno ka yuko negi 200. Gavana to sani giwacho ni winjo bed ni bedo 500. Ni en koro sani koro kalo jamni en koro winjo bed ni odhi ang'o avocado. An chieng' moro nakalo ayudo kiyuke mar MCA na yuke 100 ok anyal riaso. To ng'at mosemiya kod mar gavana nyocha yuke siling 1000 ma bende nadhi ka tienda ok nyon. In an wamiyi 500 to mine gi an wamiyi 300 to samoro luwore kod kaka ji obiro mang'eny samoro an ai 300 mano duog 200 2. Lakini tando mara ma 500 chande ka ng'ama oloso pap to mara an to ok akosi. Moko kuom joma chuo Mombasa koni sani joma mine okawo namba e wach yuko jamna kendo moko kuomgi sani oloke mana ka tich. Oyukre ma ka piny oru to mine owuok. Mine nigi network sani moloyo joma wanduke nikech minego onge odiechieng' makadho mok awinj ka gikalo ni gia yuko jamna, yuko jamna. To koro e duto en mana kech nikech kech nie Kenya kaka luwore gi koso pesa gi uchumi kaka chal. Wach jamna ni omutni. Omutni Mombasa kama owinje to tienda gima chama tuoni. Dhano ringo kadok koni koni nikech yuko jamna. Kata an mi ma koro iromo koda kani amna awinjo kama entiere aparo ni ayudo ka koro ohinga nikech asebedo jaduong' ma koro ok anyal ywara gi joma mine. Joma mine kama gintiere tek tek. E kaunti ma Siaya, jodak koni moko kuom josiasa mien ma ok gol gimoro, omiyo nyaka yukgi gi thuon eka gigol gimoro, wach mane okelo nying mar yuko jamna. Gonyo mo mane ikwero ga mane sirikal owinjo koro ni gonyo gonyo bokelo koro josiasa ok dwa wach mar gonyo ma koro dhano pondo aponda emomiyo koro waloke ni yuko jamna. Koro gibiro yukonwa jamna. Dawo, yani gimiyowa omenda ma gisega tiyo. Ka moko kuom jodak e kaunti ma Kisumu to koni ma e thuolo ma gin godo mar yuko jolar kombe seche ma gidwaro ombulu nimar moko kuomgi wigi wil ka giseyudo telo. Josiasa, jotendwa mwayierogi, wayierogi with intention ni gidhi konyowa to gidhi lalnwa for the rest of the period mag 5 years go. Koro the only thing mwanyalo yudo kaka jopiny en yuko jamna no. Jamna nyaka yuki, kata be nyocha giyuka on Friday kae, ma jogi nyaka gony. Nikech sama kogonygi to gigoni kura, nyaka wagonygi. Koro sama gibedo ma giyawre ni, gimiya miya jogo gik manyalo bedo e ofukegi mondo gimi jogo jogo ok chak negi. Wang'eyo ni ka gisedhi ma gidonjo to en gi security, en gi jodalagi, koro en gi osiepege mane osomogo nyaka kod mane gitiyogo mane owe kodo tich. Mago ema koro ong'eyo. Koro joma odong' go ni jogo bo chando chunya. Simbe koro loko, namba loko, to koneno ng'ato oywa dirisa malo. Oyuk kendo kore kanya yude kata askari moro kata na kwota moro. Sama oonge no to oonge. Bang' election jogi nolal ma kata kuma iyudo gi area ma kuma wantie ni. En wach ma koro ochuo chieng' e pacho ka mangima ka piny owacho bende koro sani koni josiasa otieko node mag shillings 100 kod 200 e bengi nimar jopiny yukogi ma piny lich alicha. The bankers in the room, you understand now you have a shortage of 200 shilling notes in your banks. Because, and 100 shilling notes in your banks, because politicians are bribing villagers. People are not working. They are standing on the roadsides to get 200 shillings and so on. Yuko jamna to agomba gomba ni ka bed ni ber. Do chore nikech kibarua onge. Kaka an to kaluwre gi koro tich mabe otamre ni, do chwale kata gi dweche ariyo moro mbele, dipo kwayude kaka wanyiewo moko uru ma miya miya ni. Sechegi ma koro ndalo kampen dhi karumo, oganda koni wach yuko jamna nokonyogi malich mokalo kendo gikoni kaber to nonego chwali e ndalo matin mondo mi gimed yuko jamna. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.